apeleke. Ekineni ma jopur majan chai manie kaunti ma Nyamira medo ng'ur kaluwore gi chudo manyap, jaod bura ma Nyamira Jerusa Momanyi ohum nono gi pogruok e nengo mar majan chai e kuonde mopogore opogore pacho ka. Koloso yo Sironga e kar chung' od bura ma West Mugirango e sach nyasi ma dhialo kendo konyo joriemb bodaboda, Jerusa nokwayo kamati moyiedhi manono wach nengo majan mondo oket nengo bed marom e Kenya mangima mar mondo mi kik jopur ma Nyamira gi kuonde mamoko yud lal. Walipata sisi kama wana Nyamira hatutaridhika, na pia tunasema ya kwamba lazima ile ad hoc committee ambayo National Parliament ilichagua ituletee tupate na kujua ni nini hasa ilifanya hiyo bonus yetu. Saa hii kuna factories zingine hata asikupata kitu, wengine walipata 0, wengine wanapata 5, wengine wanapata 10.